presidency loso gi president gi namba riche onengo tim mondo orit piny into koro sama koro ikawo bath piny ema iwuoyo kuome sama koro ikawo jomoko kendi siemo mager to en ofis ma ok en mana wach kende Victor en ofis man gi mwandu en ofis man gi teko en ofis ma command sirkal koro kamane pachi to pachi no onyango lo moro manie ofis moro kosewinjo ni mae direction to dongo dhi timo en be kako winje no mi ok en mana wach to en wach man gi teko mar inyo jomoko ei Kenya koro namba riyo ni ene mano okunyo bugone kende no wuono ikore kende wuon no kunya ndaki to en siasa joluo wacho ni kik yieng' owuondi dhi igi jomoewi samoro kiseyieng' maber inyalo jokri kawuono gidwa nena to kare en mana yieng'o matin e sano koro ing'eni kane siasa olokore to oyudo ka broad base ni ok en e chunye mar ariyo weche moko be pilore mang'eny mosebedo kaka duol mar cabinet no wuoyo mawacho ni watimuru kama ya ji ogedo nyake pi ne kaka pi no ywenwa ji wagol gi uru migelu 10 gitingo gik moko to ka wasegero ute ma wagero gi to wanakawo gi wasogie mane wach mano wuok odhi e pap mopingo ochalo jomasi ajo piny kuom sirkal ma en namba riyo kendo wacho ni mano weche moko yiego kasto dhi owacho be gik moko timore ni no chul gi mane 10,000 gi no migi ni tingo uru gigu uritot nikech ute igero kendo se miyo namba yes mar affordable housing koro king'iyo kata mana gine to kama kora neno ka lich ma ng'ato nengo gen kendo gomb winjo wach makiny dhi e Senate kiny en wach ming'iyo gi liyo one classes wa joma somo chik te wawacho ni onge school ng'i school e Senate nikech odhi oyawo thuolo mar midhi penjo kasto kori ng'ama jamwandu ma samoro be waler to kwaler waduto idhi to korie tawo malando ni ya kawuona biro penja ura ng'owa penjo achiel kuom gine nikech ng'eni ka sirkal nochako to chalo gima sirkal nodhi obayo lowu owacho weche moko ma be ne chalo weche ma samoro joma fuambo NIS gini noseyudo to ok inyal kelo gi abidha nikech gin weche ma idhi penyi ni yudo gi nang'o to nodhi oduoko gi koro koseduoko gi to chi koro yiene joka mar dhi wacho ni koro nyaka koro aduoki nikech koro ma osebedo wach so odhi okawo olowucha komuomoro duoko joka kasto joka wacho ni bas koro iwacho ni odni ni yudo kama koro wan be wayudo barupe gi wacho kama iwacho ni mwandu gi noa kuom nyathiu mane sama koro piny teko tuo London doge osemoko kuom dweche 4 tidonjo kawuono to kiny wili ndiko sama doge omokoni kasto ndalo adek kakalo to tho bang' ndalo adek to timo ang'owa otho to wili ndiko sama dhoge omokoni kakni donjo kawuono to kiny ndike to in mondikni iweni mwandu sikwap to mwandu sikwap moweni ni be in be moketi ka executor in mirito mwandu to in be momigi mang'eny jaodi omi nyathini omi joma joge gi be waneno ka opodnegi matin ini emichaki wuoka ichaki moko ndiki gi pencil omed ka koro maka weche midhi wache Senate nikech koro sani no yao ni en bura iwacho ni en quasi court koro nitiere gimoro ni gine ni penjo manyiso ni riambo kati wacha dieri cross examination oyao to cross examination no ng'amo meo ok onengo yiedhi e cross examination nikech koro achiel kuom weche madhi biro samoro kata mana yuore cha nyalo biro kata mana yuore cha nyalo biro nyalo ndiko statement ni to an mwandu chuora ok ane berne
koro Senate ka jomohero drama ng'eni Ramogi ber ga gi tuke to kiny tugo madhi tugore Senate ok Ramogi chope udhi neno makne maxi kiny maxi mar Hollywood koro kiny nikech aseneno kaka ji oikore aseneno inconsistency niwacho ni mano migo wadu iwacho ni chieng' makama nyathini ni pokogo ohala gi sirkal to ma tiwacho nokawo otende NYS tiwacho ni okawo loan milion 600 ikawo loan milion 600 to milion 600 ni iwacho ni ma omi nikech nochul wakili milion 10 e giro wadu ni ma milion 10 idhi e otendo wadu ni ka inyiewe gi 400,000 tidhi kete nyingo nyathini nikech ing'eyo ni chik mani wacho ni to be rito jotich sirkal ka wacho ni sama ng'ato tiyo sirkal to jaode nyithinde magi joge ma jogi te be nyaka kik yud ber moro mar ohala kuom bedo ng'at wuon gi ni kata